Alright. Karibuni. It's another Wednesday. As usual, we are bringing you the celebrity gossip. Today, we want to gossip with a certain big man in the house. And for those people that have joined, we are so grateful. The person that is bringing you the program, I'm always called MC Omari Nash. And for the lucky few that might be well conversant with the German, in German they call me Omari Nash chino jemone mbele wan chine moneno mbele miyoko ama Omari dhako ngudi nigi chaki kore kubni ariyo to podi chwako stronge o nenya kwara mogi mose donjo kanyo no endo karibu sana kawuono wane celebrity gossip yani wakuotho to wakuotho matek to kwakuotho ji wakuotho sita yani jok moko ma piny oseng'eyo jok moko ma piny ng'eyo jok moko man gi nyota yin kapoko kuodhi ng'eni onge gi nyota kapoko kuodhi ng'eni onge gi nyota but tiete matek mondo kuodhi mbele ka kawuono wan gi the big man in the house iluongo ni Kokomoh Victor Piny Yore aka the love doctor ako ndani ya nyumba to nitie nyinge moro mamit na kabisa adwa no confirm na kawuono ini Kokomoh Victor hit matek bas Kokomoh Victor hit matek wan kode e ot kaendi ne ng'ama kiae mano iluongo ni the manager mar Okoth Jarapogi okonwa matin wuodhe kako setimore ang'omiyo nowuok ka Fredi Jakadongo nochako ge kanye ere kako sebede felnie nitajawa tere nade nikech ajawa be okete samoro nyalo dhi kodi brach bed koda nyaka watieki wawinj koya kuom Kokomoh Victor Piny Yore. Alright, Nyakwaramoge, karibu sana wendo maro sedonjo ka endi iluongo ni Kokomoh Victor Piny Yore aka Love Doctor wuoda chieng. Wan kode ka endi celebrity gossip chenro mabiro nwa tich adek to mana ka endi. Ing'at mosedonjo kanyo no endo wadwa wagoni ero kamano kabisa kendo koponi poki subscribe mondo samoro moro ma wan gi mbaka tiwinje. Ing'ama osebedo ka gombo mondo penje Kokomoh Victor penjo moko achiel ri adek kawuono en ka endi nyalo penjo e comment section kanyo to nikech en ka obiro duoko one on one. Kokamano wadhi mana kachiel love doctor. Yes. Karibu sana. Asante. Wakunga mose je pesa. Tan ching moro pongo lawo karango ma lewni rwaka ne. Anayo kirwako lawo. Asante. Koro ka dango chako di Kokomoh Victor. Nyingi koro makopone kaka koro sani dwa oro na pesa ne. Nying makoro expect. Ngini nyalo oro na pesa tapani ati ni ng'at moro na. Kar mana in. Okay, ani luonga ni Victor Richard Okomo. Ajakara chuonyo Kindube. Ya Omari County. Kamoro ni Kamser Lieta. Mano koro kik dhoga kier mita donje Kiswahili wera go kabisa. Kiswahili ndo donja tingeni ni mibro loa. Kikaringo. Tukoro Kokomoh Victor ere kaka love doctor ni biro. Love doctor. Ne biro kalore gi experience. Experience love. Omari. Aparo ni anachiel kuom jok mano kendo kapod tindo. Ikota winji. Ni asebede Kenya. Higni modhuro. Nyara maduong' ni form 1. And to maybe ni jokawga ni jok mani industry mar thum. Okbede gi familia. Yeah, it is true. And money is a challenge to them. Ni ng'ama koro osechungo dalane kendo jogene dongo. Yeah, ng'ama sani jogega dongo. Makata kone ni ka suchi tin kama. Wang'ang'ene koro watigi miwacho ni don't judge a book by its cover. Sure. Koro wawe bugno. Bas Jakaramogi ng'ama osedonjo kanyo no endo wan ka endi gi Kokomoh Victor Piny Yore. Iluongo ni the love doctor koni ni en doctor kaluore gi experience. Ok maen ge pap, maen ge dak. Koro kanyo be nyak walosi. Koro ka wachako kodi Kokomoh Victor wadwa ni imiwa history ni matin. Kaka iwuok makoro to idonje thum ka endi. Ing'ene nitie gik mang'eny man maybe nyalo timo
ne nyalo riedho piko, ne nyalo be puonja, be ne nyalo chuo ji sindan. Ere kako dhi makoro ibete field makoro wantie ka ni mwanyalo wacho na jawa. Okay, an apiko miluongo na riembo. Okay. And kane piko odonjo. Wan apan lot mokwongo mane tiyo gi boda. And nachako hero thum kane class 7. To gimane ka Tommy owuok to bing na Tommy en dala kocha. Koro naneno kaka gini ywaya ga ng'iyo thumbe mag Tommy tagenda koni bwana an be chieng' moro abro bedo ga. Then Tommy noyoketa machiegni to nomedo ywaya day by day kako timo thumbe. Tommy ng'en bing ni ng'ama nyathi kich to en ng'ama strong. Koro ne medo ywaya ga day by day makoni apana nyaka bede thum. Ne gikawe school gi class 7. But nayudo osiepna moro iluongo ni Oyare wuod Gongo. Oyare ni nojagongo. By the way amanyo go Oyare. Ok ang'e kuma entie. Oyare wuod Gongo. Jitokeza tafadhali. Amanye seriously. Oyare wuod Gongo. Chieng' moro kane gibiro gocho, nogocho ga Tommy Sifa. Kane gibiro gocho kamoro ni Missouri Uyoma. Nodaga Missouri madhi. Yeah. And Oyare no neno ka nan gi passion e thum. To luonga to ng'isa ni bwana wadhi kode luok. To ng'isa ni anno ka in gi bright future. To thum pod inyalo dhi school, mitiek school tibedo ka pod igo thum. Thum ok rum. And an dagombo ni som mitiek sombi. Kise somo kako donje thum ka e level machielo mopogore midhi donje sani ni. Yeah. Koro nomi advice ta kana bedo piny adier mabet piny mang'iyo to nayudo ni Oyare ne mi advice maber manyalo konya dak. To adier nakoni thum we aketa side madhi school. Mikwongo itieko sombi. Madhi school. Matieko somba. Timo class 8 Missouri Primary School in Uyoma, Kokiri. Then I joined high school nasomo Nairobi. Isomo town. Anan bon tao bwana. Ing'eni no karo penjo kar school nikech kar school inyalo chapo ng'ate momiyo awera go. Isomo town bwana. Asomo town ka. Ok in kienyeji. Anasomo town. Mano in broila bwana. Masomo matieko school. Koro bang'e ne ka koro na chako bedo koro gi koni koro doni nabedo gi a lot of challenges kana chope high school. Yeah. Nikech madhena mana chula school fee koro ka chopo form 3, form 2 kadhi form 3 koro madhena be koro wuok kama ne nitie cha koro dano dog dala odhi ong'i dala ne. And nayudo wadwa be ne temo tacho koda koni koni. Koro yudo ka yudo thuolo to be aringa dhi ajawa. Iwinjo. Igo matin. Ka winjo kama boy aboy landlord gini goe ta dhi make ajawa. Idhi UK. Okay. Ma UK jawa matin? Yes, an thum asenya timo dhi studio ma record thumba. Aseyudo nyaka ja siasa ma chame pesa mo matin. Makare thum isedonjo no ma serious yawa. Koro nadwaro ni mondo ang'e gima nie thum. Awuotho gi abedo manager mar Merimela kane school, high school. Mane luongo ni Jekonaya. Watiyo kod Jekonaya. Kanye mana chako ng'e ni onego bena timo ang'o. Kanye ma chako wuotho media. Chako wuotho koni gi koni. Then koro from kanyo koro chako koni okay. Mae gima koro adwa timo. Koro by the time ma koro na asechako go gigi atimo gigi 1 2 anyalo go bula, anyalo go drama, anyalo go ajawa. Then nwayudore gi Tabu Jakoyugi. Yeah. Koro katabu kae mane amolde Kofi Makadori. Mwawuok kode gi Oyare wuod Adiedo. Masani ni Kainda. Mwadwa ya band. Nyikendo Tunestar. Nyikendo. Aparo ni nwadhi thumba mokwongo nwagolo nodhi maber.
Koro kanye ma koro achako go koro management officially. Koro wanya wacho ni management chako gi Kofi Makadori. Management achako gi Anko Konaya. Then from Anko Konaya officially adhi Tabu Jakoyugi. Tabu. Katabu no kabede then wadhi gi Kofi. Yeah. Koro from Kofi. Nyakoro mogi mana kaka winjo no endo ma wan gi Kokomoh Victor Piny Yore. Ang'ene onge ng'ama pok winjo nying no endo, The Love Doctor. En nying ma kapod an home kocha ta winje ko trend marach. Winjo mana ng'ata kogolo wer. Kokomoh Victor Piny Yore jak bin pesa. Kokomoh Victor Piny Yore jak bin. To Love Doctor ne yao maga nyaka koro chieng ma nwaromo kodi ka Fred apani wan waromo ka Fred. Fredi Jakadongo. Amora ahinya kaka wuono wan ka endi kendo anyalo wacho ni among those people ma have been making good progress anyalo keti as one of them, and that is so good. Koro ka uchopo ka endi uchopo gi Kofi Makadori. Kofi Makadori ma iya kasti chopo ka Fred Jakadongo. Yeah, work with Kofi. Being a lot of challenges in the music industry, and I decided ni mondo awetho matin teach mopogore gi thum. Being nan gi challenges, then idoka may not was like thum ni kupo ni mi stress kama to erigo mondo tim tich machielo. Yeah. To kicha idoka saman gi stress tebo en stressed up. Koro nakoni okay, gima nyalo miya kwe gi familia na matin. Yeah. And I worked for Rocky. More like 2 to 3 years. Hapa ni 3 years. Nabedo posted Prestige. Kaka branch manager ma Prestige. Ngong Road. Yeah. And atiyo Rocky. By the time atiyo Rocky, na manage club ilone Mukaro Gardens in Mukaro Gardens ni Satellite. Koro natemo ng'iyo ka gine, then kawuok Rocky abede chaka bede club matin. Kofi ywaya ni mondo adog wati to nang'ise ni hapana, we mondi akwonga settle ane maber. Yeah. Then abro ng'iyo ni to wanego watim mane. Bang'e ne nini ema koro sima beng'e natimo gi Jack. It's any once nisebedo nyaka ibed asla. Yeah, I know. And it happened ni Jack naromogo one of the fine days ka wan e site Lavington. Koro wan e roof malo ni Jack be ong'ama jara. To ng'isa ni bwana mano otudo e tijno nini mano luongo e tich. Koni en kazinda. Ng'isa ni bwana Kokomoh miwinjo ga Mai Kokomoh. To ni Jack dirego ne en fan. Nen achiel kuom fans maga. Kone koro chako ng'eyo matut to ere kaka bedo ni ji ng'eyo ere ka bedo ni nyalo wacho 1 2 3. Kona wuoyo kode being ni nayudo ka is a nice guy. And kone ni bwana wadwa bedo kama. Koro from kanyo nomakore gi Jack. Mokoro bedo manyo tije watiyo gi Jack. Wabedo friends. Ma ng'at mong'e Kokomoh to ng'eni Jack is a good friend of mine. Yeah. And then mane aka nwatiyo eka koro bang'e ka koro nwatiyo yo tich moro yo koru koch yo Nthiwa koch. Koro kwatiyo kuno tema kwatiyo seche moko nwadhi weekend wayuyo Kisumu. Jack ng'isa ni bwana nitie bwana moro ka mago thum maber yo Fredi Jakadongo. Thumbe beyo sana. Dong wanyalo dhi lim budhe ane. To oyudo ka Fredi osega temo meka na tempo mondo mi amiya support. Tang'ise ni Fredi ang'eye personally. And wanyalo dhi mondo watimre nade? Wabudh ka. Ka nwadhi budho to kaka ne Fredi rwakowa naneno ka norwakowa maber sana. Yeah. Koro ng'ise Jack ni bwana Jack ng'ien idwa nwakonye wanyatimo ne nang'o. To being na adich no chuna mana ndiko nega Fredi manager. Ng'ise na buga mi support lakini adwa ni team 1 2 3. Koro manager no kana ndiko na ido kama do ng'isa ni bwana uda chieng manager cha okonya. To ng'ise ni so what we do wati
adwa ni akonyi but gi sani ang'eni gima inyalo chula onge nikech gini kane pesa mane chule nok nyala ang'eni ni ang'eni gima inyalo chula but ang'eni bro chopo time makata ni bono kendi nego bene miya gimoro but for now tabro tiyo gi resources ga mondo mi wa make sure ni ibedo kama chielo to always an kadhi kamoro kata timo gimoro kata jana timo gimoro kod Omari adhi kang'eyo ni adhi time ok adhi temo koro nwaketo Fredi piny gi Jack and kanye mana ng'eyo Austin si smart eka Fredi ayudo ka dire wane gi bet gi tiyo gi Fredi matin Austin ne ja picha Fredi mane introducer kuom Austin koro Austin maloso nwa kata atwaka ng'ogeni to nwanyiso Fredi ni wabiro mar temo wan ga gi moto marwa iwinjo en ni hit kata hit matek koro no Kokomo le ka matiri kon moto wacho na ng'en ni hit kata hit matek ma ambe kora dwa hit obere koro nwanyiso Fredi ni obede no hit kata hit matek en ga two options kopo ni ati the third option waonge go any hit kati hit matek to nonyiso ni bwana ayie timo gimoro amora manyalo miyo abed successful in life exactly to anyise ni sawa koro wadhi koro uchako wuoth koro sama koro achako wuoth ni koro nachako wuoth koro wan ji adek wan gi Austin wan gi Jack gi an koro wadhiro mondo mi wang'en to gimwa timo ni bro dhi successful koro kanyo nwatiyo nayudo ka Fredi tijene yot omiyo king'iyo maber noko kawo muda mondo mi Fredi ne bed on top nen ndalo matin to omuoch koro nyaka kanyo inyalo penja kwa dhi mbele mane luongo ni Kokomoh Victor Piny Yore kendo an koro nying momiyo mar ariyo ni ema mora molo kata love doctor an koro don mana luongo ni Kokomoh Victor hit kata hit matek team Kokomoh Victor en gima ber ahinya kendo gik miwacho go I think I can confirm some because an kadonje Jawa apani the first manager makuongo tie boy kana temo in fact alo kana ke kata ni MC en ng'eni chium imako microphone tichoruok mbele imako microphone tichoruok mbele jikende go na koko tabuok tawe microphone but nyaka kuma chopeni an adwa na goero kamano because at least numiya platform natimo nonsense ma sani ng'ato inyalo yudo ka be bodhore ya Omari azayo kibia mondo mano nyiso ni biwati mano nyiso ni at least nugola kumoro makoro wachopo kani endi mane momiyo dagomb ero mar penjo ni enang'o nikech apani kana adonjo ka Fredi Jakadongo you people were so amazing tich ne ber gimoro yani en gima mitga ma igomba ni bwana wadhi nyaka chieng' ng'ani ng'eni kadok mana interview ni ono kanya ng'eyo ni nusetiyo gi Mary Mela no kanya ng'eyo ni nusetiyo gi Kofi Makadori and any other person Tabuja Koyogi nkech an piny koro ng'eyo ahinya kuma koro un gi Fredi Jakadongo to gi koro sani ma in Kokoth Jarapogi nkech ing'eni sani koro everything obedo easend iyudo ka jenie TikTok status koro nyaki penji makata ni wang'i udino nyaki penji mang'a yawa mang'a Mokoth Jarapogi koro generally what happened nkech isewuotho kuom jogi te makoro in Kokoth and ing'eni gimoro kwawacho nyalo zuia kata mana ng'ama tiyo gi ng'ato nyalo winjo maybe what happened momiyo jani no osebedo kamano momiyo pok ibedo ni stick gi Kofi moko bedo ni stick gi Fredi Jakadongo makoro sani in Kokoth ing'eyo ni Omari nitie jothum mang'eny manigi talent and sama abro bedo na stick kuom ng'at achiel abro bedo ng'ama jawuoro kendo abro bedo ng'ama kethi rach mogik mok dwa maendeleo mag ji awinji
And aparo ni gini adwa gana mondo mi abed ni kichido ka thoth of the managers gihero ga kuonde moselosi. And ibodo ka nitie jok moko ma ok dwar ni mondo oti gi resources gi mondo los ng'ato. To onge gima mit mane gi gombo kata mawinje mamit katimo katiyo gi ng'at mane maloso. Yeah. Kata katiyo gi ng'at ma effort na neno Jiteneno ni Kokomoh keto ma iwinjo. Ineno kata my school. Yeah. Kikwalo penj mikalo to somi number 1 guilt negi. Okin gi moral. Kisomo book mikalo in okay. Yawinjo je ka in confidence. In confidence. Kata ko penji penjo moro inyalo explain a board gi formula mitiyo mondo yud kwano. Awinji. To sama ikwale to igoma japuonj kik siema no, japuonj kik stebe no siema. Kich okanyal explain, okanyal go kwano ni mayude. Kwano. Exactly. Ikori doka ibedo gi chir gima itimo gi lweti moloyo gima ng'ate motimo basi dhi doka en malo. Koro mana kaka Okoth Jarapogi. Sani an Okoth nang'eyo higni madhi 8 chien kucho mokalo. Okoth ndago Kibera. To kendo Okoth anema kelo Eastlands ka. Kapok nang'e kata ni na arom gi Freddy. Makata by the time manadhi ka Freddy no buok manok oneno ne maber kech being non friends to nang'ere for so long. No buok kendo nokomor. But nang'ise ni time niko chopro bro tiyo. Yeah. To mana kachaka ng'iso upcomings moko kata time chopro bro tiyo. Kata ambe an kae kata time nochopo bro mati kode, lakini moto mang'eyo niko poni Kokomoh tiyo kode to either hit kata hit matek. Okay. Koro in short wacho ni ini temo mondo imold ng'ato, kise mold ikete kumoro ichaki temo ni inwa jite mane moto. Ng'eni talent ni piny ka ba. Bana nyithindo wer chien ka. Nyithindo nitie. To emomiyo wacho ni ok adwa na bed ng'ama jawuor. Ng'ama ngode. Makethira. Ma ine chunja kumoro achiel. Chunja kumoro achiel. Koponi neno talent moro timanyo yo inyalo dhire go manyo. Kata sani an Kokoth. Ba nitie jothum moko manyalo timo nenda. Yeah. Aonge ich marach. Ikech atamora promote jathum moro. Obro mana hit kata time necho. Anyalo paro ka agolo thum moro mar japeti penya ni bwana manga wa promote. Yeah. Takuri ne mano an. Ai. Ya meyo gara wa promote. Ya don't know ka na post nyagi de status na. Iwinjo. Mandike nyake Facebook. Ni gima ber ba. Gima ber en gima ber. Yeah. Ka in gi kipaji mar konyo ng'ato kata ka in gini matimo gimoro time sechego. Yeah. Winjo. To angiso upcoming kata angiso ng'ata manoko kacha. Onge platform mora madhi ga nono. Winjo. Koro luore mana kaka in mitiyo kode. Luore ni tida tiyo kode nade. Platforms te sel keto ng'ato kamoro but ida tiyo kode nade. Winjo. To kata ng'apenji matini ng'eni sani koro ji ongot wang'e ka giwacho ni to dak penje iwacho ne mondo mine ka ng'ato oya band moro kadhi kumoro kata mana mondo mi achikra ya from any place kadhi kumoro maybe one aneno greener pasture kokamano to en mana chwanyruok moro mo odhi obede kinde kanyo inda gikona ne for example kata wawach ni mini aka Fred ka koro idhi ka Kokoth Jarapogi ne onge chwanyruok moro, onge greener pasture moro ma maybe ng'ato no promise ni bwana Kokomoh kibiro kone to salary pes mobiro choke shows mokwongo mekite. Ng'e mago betimore ajoka. Ng'eni adwa miyo Fred puoch kod pak. Fred neno siepa. Awacho ni Fred neno siepa
Fred en brother na. Anyalo wacho ni Fred nok en kaka jatenda. Ne one family. Yeah. And ng'eni yudo jotelo moko manyalo goli kata ka udhi kod dalau to dhi odonjo dalau kacha ka ng'ama odonjo dalagi. Iwinjo. Tek. And mane one of jotelo ma setiyo godo manyalo pongeza. Fred ber matek. To mana kana sayo chien kucho. Ne okinyal kamil loko dio kituoe. Inyalo temo kata tuori gi tawel to podoko bituoe te. Bituori bedroom. Igone ya kata yuere gi tawel kanyo. To podo nyaka pimo kodong kuom. Koro churo ni nyidhi kata mani bedroom podi temo. Kucho kidhi tuoga kidhi mbele. Koro ne sama ba bedo ka Fred no. For example, manager Fred visa nigi manager. Dongi na we ani manager ne onge tich. Mane ka Fred. Yes. To ka wuok to yudo tich. Ere tiende abede tich ma ng'at machielo be nyalo tiyo. Tan kora beda ni an kora ngoto wanga ni an kora bede tich ni koro. Iwuok iwe space ne jok moko. Then ikonyo jok mamoko mabe dwaro ng'oma joma konygi. Ok ni koro wacho ni an kare ibedo yigni kamoro achiel. Ka wan mon wachako ka wasike koro imako mi moko ta. Jok moko be gomba tiyo ni ato komo ni ok tho yan. Koro ka poko ko na tho. I create space. Ya wuok na create space. Wa yo tho kwa wa yud tich ka. Winjo. Sandi jok moko mora tho ko jara pokia mantie. Mono doje kajo gi bigi ba. Koro kapo ka tho. Chacha kadhi maka machielo. Okay. Mani luogo ni Kokomoh Victor Piny Yore. Kokomoh Victor Piny Yore igeni kwa ng'iyo the management part. Iyudo ka otek ga kopo ne in gi ng'ato mabe samoro in gi plan isepango ni tich ariyo kama ng'ato bopango ni tich ariyo no en kamae. Iwinjo manyiso ni management ng'ato ero ne bwana anadwa na manage ng'ani. But unto ka ang'iyo Kokoth ayudo ka un ka gi Alan ni management, in ka ine management. Austin be nyocha hango ka ke kata nyocha wuonda. Austin si smart. Jama musiepi seriously. Be nyocha wango ka okonane embe management kanyo. Ni be ma entiere. Ko ayo ma jogi je dek do gidaro ka iwacho ni funde mang'eny no ketho kumoro. Koro yudo ka samoro in gi pachi kaka love doctor ne se pango moro. Austin obiro gi moro. Alan maybe be negi mare. Ere kaka udhi ma utimu rai muwach maber ni ati en kamano maonge koko moro mo. Ingene gima mono ji dongore. En gani wuoro. Kata tiyo makoth kenda. Mshana mara lan gima rosti no kube meya. Mara gicha. Jadalo bro so kado fuku. Nikech mari use miyi. Then teach ka teach each and every institution. Ng'ato nigi part them play. Yeah. Mana ka ino ka gine ma o develop companies ma o develop ilo ka nigi general manager. En gi HR. En gi marketing manager. Nanto moko gotakia maber kabisa nang'ani manager. Kata HR ni baga but whatever. Human resource manager. Yeah, kore doka ginka. General manager nitie, lakini nitie ng'ama ndiko ji tich. Mochung' ne ndiko ji tich. Aya. Nitie ng'ama ochung' ni sales dhi nade. Makopo ni sales odok piny tipenye ni bwana, gibedo piny bwana, ang'o madhi mbele. Winjo. Ang'o mi ma ok timre. Ang'o ma ok timre. Koro obedo push gi general manager. General manager bedo push gi CEO. Winjo. Koro ng'ato ka ng'ato nigi partner. Ng'ato nigi partner monego bed ni otimre nade? Monego bed ni oriembo. E bandwa ka ng'ato nigi partner. Winjo. Mana ka Jack ochung' ne marketing. Winjo. Austin bro ensure ni performance chal nade. Ang'o monego wamedi. Video wagole nade. Expenses mage mwadwaro mondo mi watim gini kama. Pitch ni wadwaro obedo nade. Iwinjo. Koro ido ka Alan to koro chung' ne jotugo. Jogi chulo mshahara, pesa di monego bed ni chulo, onego bed ni timo ang'o. Iwinjo. Then an
to mana kaka nyinga iwinjo ni the general manager oversee in departments go te are running so well mane ma odok chien wanyalo dhiro to mane momiyo in most cases wadhiga maber nikech ng'eni watemo nikech ok didhir giki te kendi seche moko an gi talent kama chielo kata management akia ni video chal nade hostino nge video ubro kona ni bwana gini kwatime kama to odhi sel gini kwatime kama to odhi gini to wariwo paro mano miyo ok nyal collide nikech wabedo piny to ng'isi bwana pachini okane ko ber nikech 1 2 3 imiye reason kata umiye reason ni bwana an adwa notime kama nikech 1 2 3 ini dwa notime kama nango nikech magi koro kwa ng'iyo ng'at mapache ni sawa to mane moko ni bwana we watigi mar ng'ane to kino kwachwanyore sani wasebedo koth higni gote wabedo ka Fred higni gote tino ko gine no wabiro koth wabiro wate nyiso ni united one united watimo gimoro mwawinjore ni gini watimo kama nyakwara mogi mana kaka winjo no endo maende wan gi Kokomoh Victor Piny Yore en kachacha endi gi page mare Facebook kachacha endo ondike ni page mara ondike ni Kokomoh Victor inyalo dhi kachacha endo ifollow go nikech en gi weche mamit magero dak nyocha baneno ka osedonje TikTok kacha weche mit kacha TikTok wantie ma TikTok miwacho ni ati mag nyithindo mapachgi tin ni apana mano ng'at mokawe kamano kawe marach ng'eni platforms gi gin platform sana wachiwe puonj keto pachi mathin kanyo tin sawa ibo bedo pachi mathin wan kata mana Instagram wiko paro mathin so Instagram pachi ibo bedo mathin but nitie jok matiyo Instagram mowinjore nitie jok matiyo kata gi YouTube mowinjore nitie ng'at mabro timo gige YouTube to kete YouTube iwinjo koro lure niya itimo ang'e platform ang'o moteri kanyo ang'o teri platform ana paro adhi kanyo mar puonjo yawa koro ng'ato be ko poro dhi tero utoto kuno to wabro ng'iyo ko bo succeed gutoto nene alright koro kaka winjo no endo en nyake TikTok kachacha endo inyalo luwe ondike ni Kokomoh Victor wan kaka joluo wadwan wagerore kanyakla wagerore wadhi mana kaka neno wadhino endo gik moko mini wacho choni joluo koherore mago gik mwadwa ni watiek sane mondo mi wabed kaka chiel wamedu rudhe mbele nikech wan kaka jo Igbo iluongo wani Igbo wan moyudo ka wan resources talents and any other thing but koro wadwa ni wabed united wamakre mondo wadhi uru mbele koro okadwa na kal kaendi Kokomoh Victor nitie gimoro manotimore manodhi mbui monolandore kumora mora koro jine bedo blame tingeni sani koro ng'eny koro waken wa blame Austin Sismat waken wa blame Kokomoh Victor but ine ma koro jine nie kori kechin ine ma isebedo ki jiong'e go koth ineno gini ma jok modongi teto magi joma ne buoye ne en show moro madala jino ywaka inye mbui kachacha endo ma Walter Keno odhi nyaka ka police ne en gima olandore kabisa generally what happened gimoro timore ni jomoko ne ywak ni okochul gi udhi e show gi wuotho nono yero kija kada pa nikech en miriambo ng'eni gima bro stick te pachi basi wacho ni truth last exactly ayudi koro to miriambo en gima rumo aparo ni ne bed nokochul jotugo dine waonge jotugo and en gima miriambo ma aparo ni ng'at achiel ema nowache to ng'at achiel no nwamiye rum mondo mi odhi kama chielo mondo ti kumichude kumaber michude koro okan ne gomb ni discuss miriambo alright to wawacho weche dier ka ok wagini ng'eni kopo ni ng'ato move wawache comedy industry music industry ng'ama nigi progress kaka ineni medo bet gi fans kaka medo bet gi enemies. Is it true? Kaka medo yudo likes mabecho kaka ng'eni likes mabecho go nitie bejo ma like tok dwari gin gi follow mondo giyud mani kawuono ne gin kanye but ok ni ati ni koro gin the true fan un ere kaka ikaw gigi nikech ang'eni gigi gin gik mo uromo go e field
we leave alone my fans neno kata mana Facebook and any other social media platform. Nitie koro moko mabe yudo we yuda kata be okbed posted moko ma Omari keno timore nade gomolo ingeni into nyaka giduogi gore kuomi to kochuno ni ati ka gigore kuomi nyaka itergi malo kocha kata ngato tergi ere kaka handle gigi nikech sani to wanyalo wacho ni make progress to anything anytime ma to make progress angeni progress go biro gi disadvantages be imedu create enemies some make friends be yani nitie ji mang'eny ma gin ok yiero maendeleo mar ng'ato and gidwaro ni mondo gifight each and every now and then to ji kailago nitie jok moko imirum ng'eni sami ywari gi ng'ato ka janeko okawo nangani e aora kibogori to okawo nangani ochako ringo godo kar mondo migo simot mondo keli lewni moko ibi wuok ilawo janeko forom kodu mabe seche moko nya bedo malit ni jadeko no seche moko rawo kata nanga samoro mkodu ka in nduk ilawo janeko donge bokaw ni janeko ok ipenye ya to Kokomo chango timo yao ya koro nitie gima ka janeko setimo tinyalo go sim ni bwana janeko mang'ane cha wan ga gimoro no Omari ko okawlawa Omari okawlaga na okella laga koro ko se kella ka berwako korka dikaw nanga iro ma kisirwa kod lawo okijal lawo janeko iko chaka lawo janeko aneno ka usin nyero kache comment ma piny liche lije usin wacho ni Omari no luonga matek koro yudo ni ya nitie moko makineno an gisenya mang'eny iwinjo nitie moko makineno tiwa gi chuny ko okay ng'ani si moko timo mana nikech 1 2 3 ng'ani si moko timo mana nikech 1 2 3 ji ok rom ga bana lwedo ok rom iwinjo inyalo ingi kawuono kinyinga kiny omiyo kineno ka utimo gima maber support ka gimoro timo marach kwere anaparo ni wasewuoyo kod occasions mang'eny makata ka nitie kama idhi mata bro gocho ni mang'isi bwana Omari ando kata ok mora exactly ana kweri makata kopo ni mane momi inyalo mi kuod nego komo ni koro kiwu kod ana bwacho ni bwana gini titime to rach ne gini to rach mitimo ne koro afadhali kwer ng'ato but dini koro adhi e platform ne jako gori kode itimo ngo yanye keto kata mana familia ne onge gima lit ka ng'ato keto familia ne social media to en gima inyo ka ng'ato chunye kano inyaga sana sama idwa yanyo nyithinda idwa yanyo chiega in makoro ing'e kaka dagi chiega maber moingo king'e tasedak kode over 15 years kadaka kode in koro ing'e ni asande atime nade ginene gik makamago ok ber seche moko chiega no to onge social media en gima it's hurting koro miyo an nitie moko makino kata ginene to nitie moko mibro assume so jako dukri kode nitie ka ene mimiye ka in ng'ama ni following sam jako yore gine to ene mimiye follow ichalo ng'ama pushe ichalo ng'ama in idhire mondo gine nitie moko mabiro bira mondo kininga mondo michak ywari kode mondo the shoot okay nyakwar mogi mani winyo maber kabisa ing'ama samoro nigi wach gi ng'ato imed parni maber kabisa ne many ng'ano to ikwere kata iwuo kode an extent munyalo wuoyo kode but koro Kokomo in kaka ng'ama celeb samoro itimo ne ng'ato marach kumoro kech ing'eni timo marach nitie inyalo timo intentionally to kuma in itimo king'eni timo maber kare timo ne ng'ano marach ng'ane dwano manyi samoro in ng'ama nigi messages mang'eny e Facebook koro setemo kondiku ni kata mana messenger to samoro koyudi samoro be namba ni onge godo koro wacho ni bwana an gima dwa timo an koro wachi ni atere mbui kech ang'eni mbui to koro nyako ne ere kaka idwa konyo ng'ane nigi wach gi celeb one of the celebs en gi wach kata gi boss ni en gi wach kata gi Freddy Jakadongo kata gi Austin Sismart mondo mi oyud jogi kao time kech ng'eni wan kaka wabet kodene jogi neni mane screen kama ng'ato wacho ni yawadanya yudo Victor ni kama dhako ne giche nkech gicha noko timo na maber so how do you konyo ng'ama chalo kamano en kumoro moko nya richi ineno kaka
maybe anda pogora an kata kidhi ayelo ni WhatsApp na sani ibodo ka messages te asomo okay bedo message mora mora mo ndike ni okasomo iwinjo to kaen gima reasonable to bo wacho ni bana okay kana achwani to mondo wene wacho ni turo ngia sara Julwano wacho sami turno ber mogik nikech anangiso ka jipile ino kata kita sima thumni afadhali chaja thum mose hit but kiki chaja thum mapok owuok mapod jikia ikia gima kiny ikia kako dhi wuok iwinjo ichaja thum man piny but mose wuok nini cha mose wuok but man piny werigo to werigo kan ti support mialo miye to miye kopo ni ok nyalre ni baba gini en kama kopo ni timo ne marach iro ka thumbwa ka dhano donre iro ka une MCs ngato biro show kaka malast ni oedo bana moro Kisumu to ongiso wacho na lan gini bana ok ko wa Nairobi ya apodo wanindo kae kinywan gi show kama no nie to kare mano abro dhi bayo kodu e show no to ngani ngise ni ibayo ni ko idwa lift ni sawa koro watimo nango korka chudo ni anto kikuchula dongan lift madwaro kunyalo miya lift tanan sawa koro doka gidhi itieko miya lift kele Nairobi koro bwana Chabe aka no ngiso ni en sawa okodwa ginene okodwa chudo bwana Chabe ko nani gimoro moyude monyalo mi mana credit to kaka ngama no wuotho go then doka koro bange no chako kelo issues aya nyanya pa waradi moko ne kan wan ka Fred ngato biro donje stage sama dancers mil ogo ka drum dancer aya okuwuoyo kodi okuwuoyo ngata dongini kitieko thumi koni ngani sinjo ko golo juogi dongo kutieko to pachi ko pari ni wuok e dhi ya bwana ayany dwaro mi inbox en ayany kuri penje tu bwana to ngamo luongi tich ni adonga biro kanyo donga ti itiyo yes to ngama no luongi to kata ngama ni wuoyo ngeni ya inyalo wuonga ngati ngiso bana we agol juogi kata kama ngeni kamera mama jitiye nigi protocol ya ndio ka si ngato sikelo bajare ni ginen kama koro jakingis kata ni bwana we ago gine matin ayude fair mora de got yes koro kangano si ni donji tinga ben nyaka ngomi fair kata ko bichule ko chulo joge lakini nyaka ngomi gimoro mane shida apa ni mano challenge ma wan godo nikech anyalo paro wan kata kaka MCs ma of course it is very true. It is very rare mondo yudu ka MC biro iri koni Kokomo ber ya wanan kae adwa na gine matin wano feel ni stage marwa odongo kote magocho donje swada adogo koro bangero ni winyo ni koro amielo Kokomo gene atiyo to gi chula koro idugo pe pato ngamono luonge ni andong na tiyo kendo koro mano ngeni keto ga gowi ma gowi monego bed chuli ga midwa yenye idwa yeje bezi jaka live ago bok dhi ber ka yuro ka ngato pako koth matin ko koth mok chude ni koro chalo gowi bato nego bene luoga iluo protocol koni bwana na dwaro kama to utimo then uwinjoru aya ibire show yes kan no jathum tabro mi platform what of ka kiai kicho kanya ngejo thum te ibire show akiai wago thum wuok ko mi stage mara ngane kite rach ngane jawuoro otamore mi platform Kokomo ngeni apodha to ko mi platform odwa dondi mondik nyaka e Facebook tinde giero ngani ga dage nego je Facebook Facebook kila kitu digo je Facebook an advice mwa kwayo upcoming artist and any other artist man kumora mora waket gino bed professional mako poni donjo kumoro inyalo manyo maybe kane MC makanyo nitiere inyalo manyi ko ni bwana to ere bla bla inyawuyo kode onya tudi gi manager and any other person wawe kao ni ano kotho siepna na chako mielo chon samoro en osiep ndeyo you've not been in this field ti donjo kanyo okotho ngei to okotho knya wache microphone
O ngane bi mondi wer nitie protocol jathum wer to bet piny. MC okaw, MC bi miyo program gi management. Koro kanyo to kata nang'ene wasegore go noma. Nikech wasebedo kwa dhi kuonde moko tikawa kaka Omari ti expect ni bwana jogo nego bedni ne mi transport moro. But apani and most of the time kopona dhi limo ng'ata ahero ga wuoyo ga e WhatsApp, awuoyo gi jotela koni baba anga bia miele kanyo matin. Koni bi because be nyalo dhi tiyudo kaka resho nok margi ma betami dongi ngene nyalo dhi kumoro miwachi ni bwana jogo koth no tama gate kare kusok margi. Ineno kata wan kaka managers kadwa kata madhi limo pisinda. Tabro manyo pisinda bana adhi biro limi kanyo kata kupone aka ngise chon tabro gone simu bana ne inie choni abiro adwa biro limi kanyo. Koro ngata kichopo tikone simu dogeti ba bire gate kato jogi kiaya itamano kadonji. To bro biro to kawi tudo. Nitie cases moko mang'eny ma chuno ga kok inyalo explain ne promoter ma winji bro gudlo solo do fukuti golo tingado negi gate ya mondo kiywaro mang'eny bedi winji. To mano timore mana kibedo inform. Ok ni baba ane gate ka jogi udindu kura konyi na. Apani magi gik matin mosekelo ywaruok kata donde to kelo nkech koso ng'eyo. Ing'eni samoro ibiro ikalo ng'ate gate okia en wacho ni dongo komo bona ena kanyo. Igeni samoro be ng'ato kuwuoyo kodi o expecting an Omari dongi in samoro wacho ni Omari japapa ng'eni jogo wad kusi wuoyo gi gombang kai Omari otam to olinga My local celebrity gossip every Wednesday. We are here today. We have a very, very super talented guy. An pokangega ni kare Kokomoh Victor be manager wer mosendi kongoma bwana kore kawinjo mane momiyo gombaka ber wadwane wagombaka wan ka konage ticha dek sariyo marutieno kiseneno habari masachiel nikise winja habari kata kiseneno nkejite okne tibiro ka endi mato kuri winjo teneno iwinjo tineno kaso nitie penjo moko kata weche moko mosebedo ka wachore to gin adieri kaka moko mono trend kabisa ma ji share ni ne gope moko nitiere winjo koro ni nen miriambo mokalo kendo mano bura mong'iel kucho iwache e Supreme Court ni mano ne hote mano ne hote koro Kokomoh Victor in kaka manager sani kendo okothi setero mabor kendo kaka iwacho ni in kuma kuonde misebede it is either you hit kati hit matek en tactics mage mitiyo godo nikech gimiwacho ni can be confirmed ki idhi kokoth ma everything has changed. You are Kafredija Kadongo, things were different. Iwinjo apani ndalo mubede gi Kofi uwinjore sana. I can remember Tom this year Kokomoh Victor olenge banjo na winjo mano nyanyisa ne maybe ne in kanyo by that time. En tactic mage mitiyo godo because in kaka ng'ama dwano share idea iwacho ni inokin sitinji idea mari iwinjo en idea mane en tactic mage mitiyo godo ma ng'ama neniyo kokochecha at least onyalo emulate mondo embende ochope kuma kori chope sane gi management. Ngene once in manager yakiboda mobilizer to nyaki bibede gi jogi moko ngeni kidhi sero nyako nyaki bede gi weche moko mamit mikano rigo midirigo ni nyathi chata dhi nyiso ma to ka ngise ma tanuone ma tatike gi ma bana nyako ta obo nyako donji koro as a manager nyaki bed jambola nyaki bed jakisera iwinjo nikech mondo ng'ato wuog ode madhi e show mang'ad gate mamieli mamadh konge bana en kasara ok en ga gimo mayot to mano ng'ano ugolo gino to promote kata to support ok ochuno ni nyaka obi miel e show ok ochuno nyaka obi madh kongo kamigo e thu nyaka dhi madho konge baka mogo e thu aya jothumbe gin adi mang'eny kabisa onyalo wacho ni koro an kuno kadhiye we adhi amadh ni adhi abudh jathum maka to nikech in as a person
ibodo ka onego bede ni besti ng'ato nyalo ji 10 moko nyalo ng'isi bwana an ng'ina biro ga show nikech iwinjo uchopo reception en mane iwinjo onego bede ni ng'ise kopo ni kombe onge ti manyo ne kom bede imanyo ne kom to bede bit ne ng'ama nyako bid ng'ama dichuo imanyo ne ng'amo biro miel kom imanyo ne kom miketo ni bed ka mesa mi manyo waiter be serve ng'ani iwinjo bit no ng'ama dichuo ng'ama nyako inge gi pesa kintie fans moko mabe wadak moingo iwinjo bato gieru to iyudo ka idak moinge lakini support dem athin kata mana slim 300 no bwana pesa no duong na marach iwinjo nitie fans ma jothum ni maber moingo but odwaga ni sling 100 cha otero gi mosgo jathum 100 bob no iwinjo 50 ne cha odwaga otero gi mosgo jathum di jathum mabro kata sacrifice mami 20 bob jathum maber ko neno ka fanu ka 20 bob momi bwana kiki wait pesa no ka pesa ni sofu yani gimitimo berne onge monge go bato to yudo ka en gi 20 bob to ka umi nyiso ni oeri winjo awinji fan okonego beni donje club ochung manyo kom to manager obet afadhali ane machung tamie komba obedi anti kisas mang'eny ibodo ka en kata mana piga mamodho tamodho piga no ka chung gima duong' na yudo mesa mona kete piga no to kopo ni mesa no bionge manya kete piga abo tinga lwet but client to bet iwinjo obiro winjo thum kirwako ng'ano kamano next time ng'ani biro duogo kodi bwana gima ne Kokomo timo nacha nindi jogo moko masije moko winjo Kokomo to nitie jogo moko manitie kama kawo ni Kokomo sungore sana Kokomo nitie kama Kokomo nitie to kobiro manno ka chung ne kom makawo komba mamiye oluongo waiter ni save oloko paro mana en wacho yes nitie sama fan moro bende nyalo ng'isi ni bwana anto agombo mielo lakini en fan adil ming'eni ng'ani to mielo waga pile ng'ani ng'ado get pile kawuono to an marach iwinjo anyalo ng'ado get ok ang'iewo na 2 moko ama an gima nyalo madho lakini mar gete maonge go ting'ise ni baba bi ting'ado ne get bedo ni ng'ado ne customer get ok ng'isi ni koro ibo bedo jachan iwinjo bedo ni inyiewo ne kata customer kong achiel ok ng'isi ni ko irumo to mage mamiyo in kaka manager ibi nyalo bedo gi fan ni iwinjo manyiso ni en kanyo nikech in na winjo interview gi Austin Sismat no way about kwalo fan kwalo fan ok en ga ni kwalo ni kawo fan ne dhego fan ni kwalo gi timni manyiso ni koro oketi e chunye gimitimo ne bro miyo kata kiwuok kama ne intiero teno lawi alawa maji piny ng'ani timo ne ga Jogena ok en gima malich ni bro chulo imiye ga mshahara en kaka treat kaka idwa treat iwinjo to gi kaka imbi behave sama ine tich iyudo ka nitie customer mafili kogocho ne Kokomo ugocho kanye ne wagocho gesa nie sawa kare makana kombe ji 5 ong'eyo maber ka ngoji Kokomo ni kome odhi yud onyalo biro show late iyudo ka show pong but en kodonjo to kose ng'ado ge to Kokomo asichopo ka in kanye tikawo gi tero gi koni mai kama na makoni iwinjo owinjo ka en sawa maloyo ka jathum makodhi koko chako wuotho e kanyo komanyo kom onge ng'ama nyalo konye kuyudo kaka kemo bo chako bire to sama obiro ni nitie onyalo dhi uso idea ne ng'at machielo kata udhi ng'iso ni bwana Okoth nigi manager moro bwana ng'acha ber Kokomo ber kari wacha ni Kokomo kitara kala Kokomo ber iwinjo koro iyudo ka miyo ibedo gi brand mari ibedo gi bargaining power ibiro tiyo nwa in ikelo ang'o mikelo ang'o mimedo ok dia ira dhi tich igi lweti don ang'o mimedo to kapo ni tiyo gi fasa an ga dier ni akoni bar abiro tiyo nwa ndeyo lakini gima ng'eyo mabro wa promisu do sani kung'ado geto do siling 8,000 die audhi na 15,000 mano gima promisu
Kata nyaka kadi tap. Alfa paga bi ko nyaka ngade kwa dhi mbele. Iwinjo. Koro ngacha neno ni kanyalo ngado alfa paga bi. Taja yudo ga 8. Bana ngani wa include ngani. Iwinjo. In mako penji ni ikelang ni dong wada ni wuotha wamany tich e ba. Bana manyo tich ok en management. Ni wuotho ba manyo tich. Mano ok management. Management en gima inyalo timo maber. Ok en ga manyo tich e ba. Onego tim gimoro ma tok ndalo moko be koro iweti manyo tich e ba in ma koro imanyi. Sinyago ni sim. In manager bana ngani e. Adwa ni bigo tina club makama kamae. Dong inyalo biro nene. Biye sawa bi. Yini makuri manyi. Yini makuri manyi. Manyiso ni kaluore gi good work. Iseloso tich kuri manyi. Awinji. Koro wawe kita okay. Koro in short inyalo wacho ni wan gi jok monge manyo tich to gi jok monge management. Nitie jok ma okay, ok nonge gineno gani manyo tich e club management. Omari kete miya tiji sani e club imiya kane sales gi nen inyalo uso 30,000 kionge jatho. Iwinjo. Timiya tich koro iduogo uso 10,000 na 20,000 tin gi jatho. Monego beni chulo. Onego beni sa idhi gizo 20 kata 30. Onego med nie ka wen 30 ta adwaro 10,000 mondo bi chula kaka jathum. Onego beni use 70 kata 60 kata. Nyiso ni jathum biro ne omedo 30,000 on top. Iwinjo. Ok niya o deduct manitie. Iro ka jathum seche moko ing'iyo ni manyo tich gine ne kare jogi gi perform in koke ma gigone customers odare club gin koke ma gigoyo. Ok ing'iyo ni en yo mane monyalo perform go maber ne customers makoko onge. Ja keyboard wani bober to koko ber onego wile. Jawani ober koko ber imanyo ng'ama ber. Koro imanyo jok malongo. Koro kanyo manager donjo go ofuku ne. Kichi manyo jok malongo to manage gi seche moko nyalo bedo matek. Iwinjo. Koro chuni ni nyaka idonji tigi resources mag. To kanyo omiyo kiko je club to imed gimoro on top of gik mane joka uso. Kiko bed ga nini idoko ga mana customer riembe club. Mano ngin kati manyo matije ni manyo tich. Obet jimbro maintain. Ibo riembo e pile. Webaz nyakoro mogi nuwago mbaka kanyo endo wasego mbaka mang'eny ahinya kendo koro sani endi taneno ka sama wang'wa kacha nikech wasego mbaka ng'ama koro kadonjo kanyo endo wagoni erokamano ahinya kuom donjo en mane wachako chon next time kwa chako saa 2 tidonjo kanyo no endo wan ka endi gi Kokomoh Victor Piny Yore the manager mar Okoth Jarapogi Papuan kopo ni poki subscribe de kacha endo mondo wa promote de kacha ondek ni Okoth Jarapogi en Okoth Jarapogi official. Okoth Jarapogi official edhi kacha chakti subscribe mondo me wa promote. Nitie jok moko mabe wuondo wane fan to jo sigu kabisa eno sigu mani Kokomoh bwana gimitimo ber nyathi cha udhigo mabor to kata subscribe ni Okoth ema poko timo but okasi umere ne udhi mabor tumbe kamit tumbe koro kita kata ko dati ko ni tangane yoro kara kwar kanyo poko kane mane poko subscribe ni kore ko penji niya kane na subscribe mane go wan gi simbi ya kare mari gi simbi ya kare na subscribe manager koro wawe uru support gidhawa ne Okoth you are talented and you go far wa support idhi kacha e Facebook follow Kokomoh Victor mano kore kata koponi moke gate to koni ni tangane simbi to koro donjo yo to koro bwana Kokomoh pika to poki subscribe bwana okay adwa dikaw thuolo ni matin ni endi kaka Kokomoh Victor nokoda ni yine chairman mar managers. Ana chairman mar managers. Ma sani une riwruok magu kaka managers. Wan gi riwruok mar managers. Iluongo ni mar wan gi Ninsako. And anno ka wadhi maber. To at least ido ka sani koro weche mang'eny bedo maonge. Wanyalo puonjore ng'ato nyalo puonji gimikia ng'ato nyalo tudi gi promoter. And mane kaka wadano wadhi. To be uru recruit managers manyien ng'ato dwani obet management ng'ama dwa manage to kia but en dwa bet manager. Okay, wan gi nitie nyaka managers ma onge kama gitie sani. But wan kodgi. Okay. Wan kodgi kacha. Haya managers manyien inyalo bedo achiel kuomwa
ing'ego tactics ma nyalo manage godo. Kech koro ng'eni ka in kodwa yot mondo mi wami pachwa. To ng'ama ni oko mok wahero ni dani go sim nyalo. Ok itimna kama. To onge kodwa kamoro achiel. Koro kanye mabedo ga matek matin. To nitie upcoming artist moko mosekasa hapa ni Makoro is the best platform so far. Maka giwinjo gini to giwinji ng'ato gocho na ne kech ng'e ginena gaya jawa. Koro ng'ato gocho na ni Omari miya ng'ama nyalo manager, adwa manager somebody gima chalo kamano. Ere kaka inya konyo nyithindo gi eki? Ginyalo contact koso ere kaka ginyalo yudo, because iwacho ni sani un gi jok moko ma ok giti as we talk. But sani wan nyaga riwruok mar jothum. Kanyo ane organizer. Kendo ahero ga ni riwri gi jothum. Koro kwaya manager. Kuong ibede riwruok. Bede riwruok. Koro pach ni adwaro manager. Awinji. Iwinjo. To kinyalo work from nowhere. Tidwaro manager. Iwinjo. Bwana onge ga gima tek e thum kaka management. Iwinjo. Management no tek. To anago gairo kamano ni fans osechung' kodwa. Nyasaye osebedo ka mako wa koni gi koni. So far amor kendo an gi chir kanyalo wacho ni the latest oangla thumbo achiel kuom matrend. Bana chudo singo en go wila 3 million. Ang'eyo. 3 million na iya. Singo en go wila thumbo bwana maloso ne parodi moro kacha. Exactly. Then chien kiany. They chopo 1 million within 4 months. Congratulations. Koro king'iyo latest oangla mosegol. Kopogore gachiel tapani wane toko machielo. Wow. Yeah. Congratulations team Okoth Jarapogi, team GK. Iluonge ni GK. Yeah. GK means GK band. GK kane Okoth keto chako band notiyo gi nying kwargi. Ya koro ma wan gi nyingu mwase set aside ma sande podo kwa biwacho. Okay, ubiro unveil machiegni. Gine ni machiegni kech koro kae. Ma koro kambi. Awinji. En kama koro ting'o ji mang'eny mopogore. Yeah. Mawuok mopogore. Yeah. Koro jo team Okoth Jarapogi, just keep in touch. One veil nu the band name machiegni. Kech ma koro kambi ma brand koro. Wabiro gole machiegni. Koro mana keep in touch. Ok ibing'eye kokifollow joge kaka nwase wacho cha endo. Koro adwa ne ikaw kinde ni endi mondo iwuogi fans magi jok mosebedo ka supportu the non-supporters. Iwach nwa daga matin kapok watieko. Wewe mi kamera koro. Okay, gima nyalo wacho maduong', anyalo goero kama maduong' ne fans. Fans osemiyo ikaw gani Kokomoh jajuok. Nikech era mumia nyalo miyo ng'ato kaona jajuok mara timang'o, but ang'eyo maber ni ka wuok ma strong ma anyono kamoro tunga toka. Omiyo anga gi chir kata kawacho ni nyaka hit kata hit matek. Moto no tiyo maber nikech ang'eyo maber ni an kodu kendo un koda. To nakwayo pok wachopo. Kama pod wantie cha, pod ni wadhir gicha. Agombo ni wadhire mondo at least achop lek mara. Lek mara pod ni mabor, but gima tang'eyo kama yae ang'eyo maber sana. But kama dhiye takia. Lakini gikone to nyaka chopi. Ero uru kamano. Gino ler. Iwacho ni kome yae ting'e maber kabisa. Kama yae ing'e maber kabisa. Ing'e maber kabisa. Kome dhiye. Kama dhiye ukang'eyo lakini gikone to nyaka chopi. Mungu Yesu. Amen. Okikone ni to be upango launching moro ka bwana mbele kae. Launching ni warito. Okay, wan gi gimoro ma serious. Wan gi gimoro serious, ok en launching. Ok en launching, but en gimoro serious. Gimoro serious. Ma udhi muoch. Udhi muoch very soon. I promise. Gini serious. Another hit. Gini serious. Makoro wagologe, magi to koro hit. Kata hit matek.
Okay, hita. Lakini Kokomoh maduong. Hit maduong. Wadhi mabor to samudhi mabor nikikuweya. Baba okanyalo weyi. Makama ka uru matek. Kata kok wabedo kod we gari achiel lugeta kata but. Gima duong' wene mondo kik waweyi. Nyaka ibed ng'ama ong'e kumae. Lakini kumidhi atikia. Ibed gi geno ni nyaka wachopi. Iwinjo. Itieko niya. Nyaka wachopi e nying Ruoth Yesu Kristo. Majo modong' ema koro gone amen. Koro gine wacho amen. Mimi sitieko mari idhiga. Lakini gino to gisewacho kabisa ni nitiere kaka gine. Ka en aena Nyasaye to makoro walamuru. Aen Nyasaye baba. En aena Jehova. En aena Jehova. Gitich matek. Gizi ne Omari sani ki chako foundation dalau. Omari ne Illuminati. Anyaka wachi. Iwinjo. Omari Illuminati. Omara ajuoke moro tiyo kode maber. Ok ena kama ne katich matek. Ini wacho Illuminati ni ijasa muoyo. Chumali ka kweri di pur. Kai kwer ema nyalo golie dhier. Ka kweri di pur. Dia dima gir millionaire. To gi puodho. Ka kweri di pur. Kaen puonjo. Puonji. On loan. Dia dimo da gi loan. Kata mana uru ni gi loan. Kata mana Kenya uru wadake ni gi loan. On loan invest. Oken ga ni mara Illuminati marango. In sa muoyo maketie mano. To ka Illuminati dhi Illuminati no kata in kechen gima dhano dhi. Kopo ni en Illuminati, kari in ng'ama ogeng'o ni. Ni mara Emi penji. Ng'ane dhako nyiewo ne gari. In kati nyiewo gi gari yawa. Kopo ni sera ndonji to sera te. Iko kisere mundi biringi gari. Ai in mon go kiro tich wadie. Yawa. Eno ng'ol. Iko ni maber kabisa ni ena tich matek. To kopo ni neno loophole moro ma baby I suspect ni ng'ano loso gi gino kanyo. Imbi temo kanyo. Nikech mana kopo ni dhiye tiwacho ni bwana anyocha dhi kajuoka moro Kokomoh gola ga mach mana chaka duoge mane microphone akoni ai baba bila igole gato to oseyudo mew. Koro ena tich matek. Kasto duoko ne fans erokamano gima Kokomoh temo wacho kacha ni most of time we will ni fans ema chopo akuma wantiere ema miyudo ka jomoko gore piny kori temparni in upcoming artist, in stabilized artist, in manager and any other person man field, let's respect our fans and treat them well. Dong mane gimini mane e thoro wach mawinjo ke wacho kacha endo fans gima duong' sana. Man is the main key. And then in your discipline. According to in jathum, nyaki be discipline. School kingyo kata school kisomo. Ngamok discipline. Unge kumanyala dhi. Inyalo bedo namba 1 gi sechego. But gikone ngiyane kata jok manie school mane ma ok discipline. Kopo ne gi perform. Gima gisani miserable. And discipline is the key. Kisebedo gi discipline, in gi talent, lure fans magi. Fans are very important. Very important. Kopo ni Nyasaye ogwedhi bedo kodgi, maintain. Onge ga gima tek ka maintain a fan. Iwinjo. Nikech nitie moko mabe biro yanyi. Nitie moko mabe biro expect ni nego bed ni sate in kodgi. But kalure gi kaka inyalo wuoyo kodgi, inyalo handle gi. Ibodo ka you will be the best. Ibiro bedo gi fans forever and forever. Right. Wagoero kamana henya mano iluongo ne Kokomoh Victor Piny Yore. Akeni namba ni public koso gimanye page? Namba public. Okay, inyalo wenege ng'ama nyalo gombo tudore gi The Love Doctor. Okay, number 907 298 91849. But remember, ajadako, aja familia. Kikibed ni idwa kelo chachni. Gocha ka nitie gima nyalo wacho, monyalo konyore kon nitie advice monyalo chiwo. Wachiw. Kik bed mor ni kiketho oda. Mano wach makare. Atieko. Wagoero kamano, waromuru kendo Wednesday manyien, sama chalo kama, kuma chalo kama, but koro gi ng'ama opogore. An makelo ni chenro ni Wednesday ka Wednesday iluonga ni mcomarinash dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitrungi. Omari chien ojembo ne mbele, wan chien mwaneno, mbele mwadich godo. Ero kamano.